Erokamano Eriko Wenga. Riwruok mar okinde ma pacho ka LSK kotudore kod riwruoge makedo ne ratich oganda osingo mar konyo rowere mane obila omako gi thuon e yudo ratiro margi kaachiel kod neno ni obila mane ochielogi gi lisasi monego kendo hinyo rowere moko e kinde ng'anyo bende okawnegi okang' mager mar chik. Rowerego mane obila ondhiyo gi thuon sani koro pod odak gi luoro kaluwore kod san mane gikaloe e lwet obila. Jose Duor ne oloso kod moko kuom rowerego kendo ikonwa lipodni. E kar romo ma ufungamano bore Nairobi, rowere mag Gen Z, riwruok mar okinde LSK, kaachiel kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda, ochokore mar medo nyiso sir margi ne rowere moseyudo sand e lwet obila kaluwore kod kaka ne giwuok oko mar ng'anyo ka gikwedo paro mar chik omenda ma higani. Billy Simani mathoth ne ong'ere kod nying mar Crazy Nairobian, ma en achiel kuom rowere mane obila omako gi thuon, kaachiel gi Nadia Ondhiyo, wigi ok nyal wil gi gigo mane gikale e lwet obila. Friday nilikuwa nimetulia kwa nyumba. Kitu around saa 9 hapo nikasikia mtu anagonga mlango. Mimi nikajua ni caretaker kwa sababu kuingia hiyo area yetu kama ni mgeni lazima kupigie simu kuja umfungulie gate. Na mtu mwenye ugonga mlango wangu mostly ni caretaker kileta makaratasi ya takataka. So nikaenda nikafungua. Kufungua nikaona watu watano. Wanne ni wanaume, mmoja ni mwanamke. Walikuwa wamejifunika wamevaa hizo balaklava. And then wakaniuliza Billy. Mimi nikajibu ndio, ile kwa uoga tu. I had a knock at the door and it kept getting louder and louder. So I woke the person I was staying with up, my partner at the time. I woke my partner up and I told him there are people at the door. Wamenikujia. Gilano ni jogo mane gichich ni ginobila ne omonjogi manandala achiel kende tok ng'anyo kendo terogi kama ok ong'ere. Kateremshwa mbio nikasikia nikiingizwa kwa gari. Hapo ndo I think nilikuwa walinieka between them because kwa on my right nilisikia kuna mtu, on my left pia kuna mtu. Na hiyo muda wote nimefungwa uso bado. Alafu tukaenda for almost 2 hours. Juu hiyo gari ilikaa sana. So sijui kama walikuwa wanazunguka Nairobi ama tulikuwa tunaenda nje ya Nairobi. We went down the stairs, they put us in a car. They crammed us in a car. They squeezed us in that car. It was a fairly large number, 7 men, 2 people. So yeah. The entire time we were blindfolded and they kept confirming to check, is that blindfold still on? They kept hitting me in the head. Billy gi Nadia wachoni bang' chopo kama ne otergi, ne ochak dadhogi ka obilago ne dwa ng'eyo jal mane sirogi e yor bago ng'anyo. Basically walikuwa wanataka kujua ni nani ana fund maandamano. Nikamwambia ni sisi wenyewe tumejitolea. Wakaniambia hapana. Lazima kuna mmoja wenyu mwenye unajua mwenye ako funded. Nikamwambia hapana, sisi tuko tu kivyetu vile tuko hivi. Kuna wenye wanajitolea kubuy t-shirt, kuna wenye wanajitolea kununua maji, kuna wenye wanajitolea kutumia wengine transport, kuna wenye wanajitolea kuprint hizo banners. Like tuko wengi tumeungana na wote tuliona hii finance bill itatuumiza. That's why tumetokea kwa street na ni peaceful. Ethulono duto giwachoni simbe gi mag ong'we yamo kaachiel kod kompyuta magi ne ntiere lweto bilago ka gitemo manyo ranyisi. They kept asking us for our passwords because they took both our laptops and our phones. So they're like, password ya simu ni gani? Na ukinidanganya aki ya Mungu, nimesema hutaki kunikasirisha, usinikasirishe. So they cocked a gun. Kato bedo ni nowegi thuolo kendo gi ngima, gino mane gikale podi kelo negi lit kod luoro, kanyaka sani Billy gi Nadia siko kadar kaluwore ni gichich ni inyalo bi kaw gi kendo. Bado naishi hapo sijahama, but currently niko hapa, naenda kwa ndugu yangu kidogo, naenda kwa rafiki yangu kidogo. Simu nimeka flight mode, nimetafuta line nyingine cause bado nimeshtuka vile walinipata. Hawajapata tu nyumba peke yake, wamepata hadi mlango mahali naishi na nakaa 7th floor. So ile uoga tu, so saa hii niko kila mahali. It's been 2 weeks since the abduction and I have been fairly scared. I've been so scared to even tweet. I've been scared to get out of my house. I have been scared to pick random phone calls. Jakom riwruok mar okinde Faith Odhiambo mabende no chopo e romono wacho ni gibiro dhi mbele kedo ne jogo mane yudo sande lwet obila mondo giyud ratiro ka bende gibiro manyo yore mag miyo gi hocho. Watimo report modwa tero ne IPOA, kich tija IPOA en nego bedni
giyudo polis mage maneno mako jogi kendo gikanye kendo polis maneno nohinyo ji. Gimoko morowa en kata ka gikawo details ma ji mohinyore kich nitie hospital nitie records gi gik moko ma inyalo nyis. Shida mwantie go kanie jik maneno kaw gi thuon ok wang'eyo ni nokaw gi ng'a kendo pok gichako timo investigation mondo ginyiswa kaka gibo konyo jok mokaw gi thuon. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonjre ma mbalariany ma JKUAT ne